tikiti hawajulikani wala hawatambuliki. Moko Jokanyo e sekta mar somo man okoni piny owacho mondo med omenda mar gero skunde kinde ma bende gijiwo riwruoge ma ok mag piny owacho mondo riwre kod piny owacho e bero lwasi mag somo e skunde ma pacho kae. Jojuma miyowa mathoth. Jokanyo e sekta mar somo mani wuoyi skul primary mar Kitere e subkon Murongo kama kambino mar Safaricom Foundation ne keto klese magigundho kod omenda mar $2.5 e lweten sikuni ne wan skunde mathoth e pacho kae ma oting'o mano mar Kitere pod lwasi mar somo ok ber kata matin. And the person who has brought us here is the winner, the grand winner of the Shine Kenya Shinda Mamili na Safaricom competition that we ran last year. Got funding to do projects in their communities. We touched 31 communities. Million a beach ne 1 million na kawa miyo community na tere school Kitere primary oger ne gon nyithindo classes. Maber kendo sani mabor nyithindo ng'eny to pod onge classes. Eno kata ng'eyo ka no government gave us some funds for KP classroom for grade 9 learner, but still wagombo mondo medo more classes because as we talk now ndi class manyithindo 70 60. Wagonu erokamano kabisa jo Safaricom nikech nubiro muneno kama wantiere kendo nuneno ka oken kama ber to ukonyo wa kuom kelonwa materials, ukelonwa kombe, ukelonwa mesni. Fauzia Ali Kimanthi mena pisa maduong' mang'iyo wechego mag ohala maong'ere kaka Chief Business Consumer Safaricom Foundation wan ruogego mok mago mag piny owacho nyaka tika moro achiel kod piny owacho e jolo gedo mar sikunde e pacho kae. We have to partner. The Ministry of Education has done a lot to provide access to learning for many students. We have seen the enrollment levels going to almost 99%, which is an accolade we have to give the Ministry of Education. But they need support. So that's where Safaricom comes in to support in infrastructure. Kimanthi wacho ni kaka foundation gintie kod chenro maneno ne gisiro chenro mag gedo mag sikunde kaachiel kod kuonde thieth e counties duto e pacho kae. In each county, we will rehabilitate a school and a county hospital so that we can support Ministry of Education and Ministry of Health in providing these two much needed services, which is health and education. Mae biro kino moko Jokanyo sekta mar somo wacho ni sikunde mathoth pod nitie kod nok mar kuonde somo moting'o kilese gino mosimiyo thoth jopuonjre ok som e lwasi maber. Some even go under the trees for their practicals ka jomoko ne class kakitimo theory lessons. They called us and even the government mondo konywa mondo ayud classes mang'eny manya accommodate nyithindo wan go sani. Gige somo gin gik matin. Nitiere kuonde moko machuno kaka jonyuol mondo wa step in mondo wa med achiel ariyo adek manyalo konyo nyithindwa nikech mage nyithindwa. Jonyuol bende okono piny owacho mondo kone ne gidhi nyime kod chiwo somo manono ne jopuonjre duto. Somo manono no osekonyo mang'eny nikech ne wanwang'o ka nyithindo moko ma samoro ne nyalo we skul nikech chan na nyalo kwayo sirikal ni kata obedo ni tek to watema mondo nyithindwa onyal dhi skul e yo maber. Jomoko ok nyal. Kodi ng'eni ng'ama ok nyal kosegol somo manono mano biro miyo nyithindewa biro weyo skul. Nyithindo manyiri biro gamo yie moiw mok wanyal gombo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Report mar Juma tero wa yue machielo anano ka otentie Facebook kae Bernardo Pole wacho